Migori non gi Raila Amolo Odinga. Limbe mari ka dhodh nam chumbi ni dhi kendi. To ma en achiel kuom gwenge ma achiel kuom jolup jakom mag ODM. Akada jatend ODM wuoke ma bende kinde chien kucho samoro noseliek nyinge moko ma ne wacho ni mesa kata winjo beni ji beda te mondo koro ji oneni ka ng'ato kijiko ma ng'ato chuogo cha ma ng'at machielo bende chuogo mondo ji obedi e mesa ni owinjre kata ji ong'e kaka inyalo dong duong bura mar ODM. Ma endi nyiso nang'o diponi dhi ni Migori ka un gi Raila Amolo Odinga gi dhi ni ka wadh nam chumbi ka in kendi kama jo wuoke itemo manyo tiendi e telo mar ODM koso en ni koro idwani iteg duond bura no ka intie e duond bura. Ngeni Bati. Yes. Seche ma ji owuok odhi dwar. Odhi many le. Seche ma le no kel, le no itedo. Seche ma joma ntiere jikon tede, itoke, ikele mesa. Seche mokete mesa, onego bedni joma no dhi manyo leni te. Chamo leni. Kati yudo mana iu mar leni, ang' ichame. Imedo mana kado, gapile iye. Kati yudo mana tie leni, orenge ni emang' ibul, emang' icham. Kati yudo mana nyombich mar leni, mane emang' ni cham. Okwadwa ni seche mokel le, moseneg le, moyang' le, mosar le maber, moyang', motedi. Koro seche mokele, tiyudo ka in sandi to koro seto. Koro e mesa kacha, sandi onge. To seche midhi manye, ok nya manye kionge. Iwacho ni yawa, luonge ng'ane, odhi okonyowa dwar. Odhi osiaye guok. Koro mane emomiyo wasebedo ka wan joma dito. Wawacho ni yawa. Kang' wawacha ni le kosekel mosenegi, to wetewa madongo madwa ni chiemo, mamadh nyaka kado. Wan koro wadong' kwa ng'iche tie chiel. To in ok nyisi ni bibede mesa ka. Koro mane emomiyo ineno ko wabende wayawo wang'wa, to wayawo pachwa. Nikech e piny ka, onge ng'ata minyalo yier, minya wacho ni gino ne en mistake mar yiero mar ng'ano, except Ruto kende. Ema ne en mistake nikech nokwalo wa kura. But ng'ata modong' mano yier kaka mjumbe. Ok inya wacho ni mano en ng'ama no yier gi mistake. Tiyudo ko wetewa madongo, madito, osiko mana ni ng'ane, tin. To tin ni iwache mana satoko. Ok mii kata kade madhi. Tin ni iwache mana seche ma chiemo ni e mesa. But sama ji dhi lweny, tiduong'. Kendo in mibago lweny, iloso lweny. Mar mondo ikony godo jou, idhi dwar ikel le dala. Seche mimako ji, nyathi matin cha mikuongo imako. Jodongo gi okwane, owetewa mantie mbele wa gi okwane kimako. Ang'o momiyo serikal neno ni nyathi cha mokwongo maki? Nikech nyathino ema chando gi mogik. Koro iyudo ni yawa, seche ma chiemo ni e mesa. Koro mesa ni. Kokinya chiemo ti dhi dwar, ting'e maber ni bende ni dware ka. Mano mesa monego bed ni timo nade. Dongi wacho ni yawa, ka ng'ani okawo alot, ibe kod iting' kuon. Kokawo kuon, idogi kawo alot. Kokel alot e mesa, tikel kuon e mesa. Ji ochiem. To ka ng'waling' aling'a ni yawa in sa chiemo, eminyisi ni in koro pod bed kando. Bed thenge. Mano ok dhi bedo maber. To mano emomiyo ineno ka because of gik makamago, miyo jowa maya chien ok wakonygi. Piny luo ka wantiere gi thagruok. Wan gi thagruok kabisa. To kech mar kech, jakech emong'eyo. Kech mar kech, jakech emong'eyo. To an kaka babu, abende antiere gi keya. Antiere gi kech makaya. Kech makaya mondo ater jowa manaweyo Nyalenda, gi Imbo, gi Migori, gi Homa Bay, gi Siaya, gi Kisumo e skul. Keche makaya mar mondo ang'e ni yudhe manawe chien gi minewa mantie chien, nyalo yude gimoro gitere ot gicham. Keche makaya mar mondo ang'e ni nthiwa kande, nyalo yude tich moro. Kejno emomiyo ineno kwa gore ni nyaka wabed e mesa. Mar mondo kwa yude gimoro, joma chuny gi ler kaka an, nyalo tere gimoro dala mondo ji ocham.